Thuolo mokwongo timbe mawuok e kar chung' od bura ma Mwala dhi piem e lig mar FKF bang' seth ayanga e lig mar FKF e alwora mar paw tuke ma Weta Stadium. Timbe 18 oseyangi ni dhi piem e lig makono mar FKF ka jakom FKF ma Machakos Nur Abdi wacho ni chenro mar FIFA Connect e pacho kaendi osenyono atamalo 50. Mvuyana FC ema noyudo dhi bedo joloch e tuk osiep mar chako ayanga ligno bang' loyo Galactico gonde 2-0. Leo tulikuwa kuna Community Shield ambayo kwamba ni launch ya league ambayo kwamba itachezwa hapa Mwala. So leo tumeanza, next weekend tarehe 25 league ya FKF Mwala Sub County itaanza. Imeshirikisha team around 15. Team zimeregister. Criteria ya kuingia team ni registration na affiliation per team. Wanacheza vizuri sana. Hata vijana wangu wa Chawango, uzuri wenu mnacheza kama Arsenal. Mnapenda game ya chini Chawango. Tuko na uwanja wa Chamui Primary. Yaani uwanja kubwa sana. Ene tafuta tinga tutengeneze uwanja Chamui Primary. Chawango tuko na uwanja kubwa which can even accommodate 2 football pitches.